Talanta Hela ochakore Yanga boma ma Nairobi ka tim mar Homa Bay no Silmila manoloyo pitch achoma kaachiel gi gol mar jatugo Ben Ogutu. Tim mar Homa Bay no thuolo mathoth mag loyo kata kamano ne giwuok ma onge points tukgi mokwongo mag tuke mag Talanta Hela. Tulienda tukaona Homa Bay wakicheza kule Nyeri na tukajua technically wako wazuri. Tukakuwa tumestrategize kwa tutawapata kwa fast breaks, na kwa sababu si tuko na watu wana speed kama huyo mtuku wake Kadenge na yule Udongo wako very fast, so I think hizo moment tulizipata nyingi na tulitumia. Anyalo wacho ni gin gi hawi kaka ok timrega pile ni yudo chances abich tiloyo gite. Koro mpira ka ndie seche moko biro dhi gi hawi, aparo ni hawi ne ni kodgi kawuono, koro giyudo goals go gigowa.